Okil Kamaloka ma en riwruog okinde ma joluo koro medo dhi nyime kod chenro mag tiego okinde mapod tindo e neno ni gibedo kod lony mong'ith e tijegi. Ma en gino ma itimo e counties ma kaluo moting'o Kisumu, Siaya, Migori kod Homa Bay, kama riwruogno bende ni kod chenro mag dongruok ne oganda joluo, ahinya to e yor chiwo kony e masiche ma apoya kod kata siro somb jogo ma ochando. Kindego mane romo mane giromo e boma ma Kisumu, wacho giwacho ni gibiro medo tiyo kanyakla kendo riwo wi okinde duto ma joluo. Members to assist one another in meeting individual just Okil Kamaloka Association en riwruok mar joluo mokinde Kenya kae ma wan gi ji mohingo 1500. Koro kawuono a wan Kisumo kae mondo wabed kaka jo-okil, kaka jokonagi, mondo wagan wechewa. Wamor ni kawuono a wabet kanyachiel nyaka gi jowa ma gin judges, nyaka jowa ma magistrate. Koro a wambeko e wechewa mag luo, e wechewa mag okinde gi weche moko ma nyalo konyowa kaka oganda. Okil Kamaloka osewuok oko moyangore mar konyo community magwa kaka joluo. Wasetimo projects mopogore opogore ka achiel kuomgi en konyo jowa mane pi nodaro e gwenge ma Kano mantiere Kisumu County, kaachiel kod Nyatike mane wariwore kaka oganda ma wachoko chiemo kendo wachoko gigo manyalo konyogi ma wakelo kamoro achiel. Bende Okil Kamaloka osekonyo rowere matindo madebed gi gombo mar bedo okil to gionge jogo mamak lwetgi. Koro watimo gino miluongo ni mentorship program ma wajiwo go roweregi mondo giwuog oko giyud jogo manyalo tayogi e community wa ma bende gine ni giyudo lek mar